Igni abich gi chenro ma koro nudho winjoru godo loka ni ineno ni ang'o ma dhi lokore malich ahinya ma idwaro ni maendi ema jopiny onego ng'igo wang'i ka piny ni Dr. Luga ni wacho nwa Ramogi TV ni winjoru to mae gima dhi loko. Ang'o ma koro dhi lokore? An aneno gima dhi lokre maduong' kabisa en kaka ithiedho japiny e osiptal. Mane gima dwani mondo jopiny okonya to an bende akonygi to loki kaka ithiedho japiny e osiptal. Mane gima ni e chunya kabisa, mane gima nyocha kwayo ker mar Kenya kae ni oyie watim gino, to mane gima en bende osejiwa ni mane gima japiny nyaka winji ni lokruok nitie, nikech kata kichulo SHA ma bende wanyiso jopiny ni mondo chul SHA, kidhi osiptal kacha nyaka thiedhi maber. Mane gima wadwa loko kabisa. To ang'eni ok en gima nyalo lokre kiny, to ang'eni ok en kata gima nyalo lokre dwe achiel, nikech iyudo ka higni 50, iyudo ka nitie jomoko mosetiyo to osetiyo gi paro moro mok ber, paro manyachon. To mane gima wadwa loko kabisa, higni 5 gi mane gima wadwa loko. Udhi loso system ni nang'o mondo mi jopiny obed ni nyalo wachonu kaka otime, kata kan nyabundu koro nitie gima timore ki Nairobi. Nitie gimoro already aketo ma bende odhi tiyo, waluongo ni grievance report system. Yani en system mar complaint mwadhi yudo go complaints mag jopiny te kamoro amora ma gintie. Koro waselose to pok warole out. Koro nyocha kana donjo ayudo ka complaints ng'eny, to aneno ni mondo mi japiny omanya Facebook, ke omanyo ng'ato Twitter, wayud kaka jopiny nyalo nyisowa gigi te. Mano gima waloso sani. Mano gima part of, to mae to en kata mar America, ma nyocha waloso, nyocha kwayo jo World Bank mondo konywa loso system ma jopiny te nyalo miyowa complaints gi. Koro waloso gimoro ni GRS, Electronic Grievance Reporting System. EGRS. Koro en kaka japiny kanigi shida, kata ka daktari moro ineno ka ok dhi maber, to isediyo gimoro kanyo inyiso Luga ni aneno kaka ok tera maber, to nitie kaka report no dhi, to bang' dakika 5 kamae to ng'ato se respond. Igochone. Igochone. Ntiere wach moro ma bewuok ka jochiw thieth